Nyikwa Ramogi kamana ahinya kuom kete RAMOGITV kae aninga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guoko cha pesa kawuono wabro go mbaka wach mar uchumi kod usuru ji oseyuak mang'eny itang'o matimore nikech bech ngima gineno ka gima oseidho mokalo koro wan gi yawuoyi mariek madwa nyisowa kawuono ni tang'o matimore oko ka odhi bedo maber koso dhi medo ridore sirikal be keto mana maine wach mar choko usuru nichoke to samoro pesa bende ji onge go en wach mane matimore oko ka mane mbaka mwanda goyo kawuono an gi jalony e weche mag usuru men CPA Zakayo Masiro erokamano ahinya kuom miwa seche gi CPA. Koro wachaka ni wach mar sirikal ni nikech giseketo maino e weche mag choko usuru to be mae siri mae ndi makoro bro miyo ngima bedo mayot koso bedo ngima dhi bedo matek nikech ji ywak ni usuru mar sirikal sik wacho ni gidwa choko ni to pesa bende ji onge go. Erokamano Trevor. An CPA Masiro kuom jawinjo wa madwa winjo wa kawuono warwako to kaluwore gi weche mag usuru gi mahino ma government oseketo ma jopiny ywak ne gi sani. Abiro wacho ni iwacho ni wachulo usuru mondo wakonyre wawegi. Koro mano to bende ni mna kare. Lakini wang'iyo ni itime yore amane. Kata ang'o matimre momiyo ang' sirikal no kel weche mag usuru. Gisani kata ka jopiny ywak to mano gima nyaka timre. Kiparo maber budget nyosom higa manyokalo. To en budget modwa bet go nyaka higa ni kendo nyaka lok chop dwe mar 4 kendo kwasomo machielo. Koro tiende ni nitie pesa mag government ne dwaro, sirikal ne dwaro mondo giriemb go chenro mag sirikal kuom jopiny ka gitiyo nego jopiny. To gie dhok machielo wawacho ni wan e third world country. Tiende ni wan e pinje ma pod ne piny pod wadhier. Pinje modhier man piny kaka Kenya wan gi gimiluongo ni deficit budget. Tiende ni budget moko chopo kare. Chenro marwa ni malo ki pesa lakini mwaseyudo mwaikrego to tin. Tiende koro nyaka wamany yore moko mwajasogo wiye mondo chop kama sirikal ne timo ang'o ne dwaro. Koro wan gi chenro kata yore ma sirikal oketo kata e Kenya ka mwanyalo loso go budget kata mwanyalo jasego. Mokwongo ma hie en tax usuru makore wachono. Koro en mano wabro ng'iyo ni to omedi yore amane. Koro gisani to ji nyaka ywagi to gimomiyo ji bro ywak Trevor. En kalure gi kakuchumi ne chalo chien kanyo. Nwaneno ka ji tuo nyodonjo COVID-19 mabende ohala kata dhano poko recover. Nitie jok mane owito tich gie kindego. Nitie ohelni mane olor gie kindego. Sirikal benika dwaro ni mondo chop chenro e yo makare. Chuno ni nyaka wachula ng'owa usuru. To ywak nyaka bede kalure gi pek mosebet chien kanyo gi gik moko dhi kare. To koro kata sirikal ochoko man usuru ma gidwaro no te nikech budget machon mancho wantiere no to noko mane nitiere ne bilion 800. To sirikal ncho wacho ni koro ng'ade mondo ng'ade piny gi bilion 300. Bilion 300 ema gidwa ni koro gol mondo koro noko bed mana bilion 500 kende. To kata bed mana ni sirikal koro choko pesa no te e usuru. Be ngima mar dhano biro lokore Kenya ka koso pod bora mana bedo matek. Nikech mane gima ji wacho ni koro kata ang' wachul usuru ni bitiyo kode yo makare koso ngima wato pod dhi mana medo ridore. Gima ng'eyo ni ngima nyalo bet mayot kata nyalo ridore. To gima ng'eyo no dhi ridore. Odhi medo ridore. Kalure gi tabia kata timbe ma wan go kata mwasedeno go sirikal mosekalo chien kanyo. Ne wan gi sirikal manyodhi 2013 dongi. Kendo moro nyodonjo 2013 koro nyaka 2022. Penjo monego wapenjre ne en kochoko usuru. Itiyo kode maber koso itiyo kode marach. Nitie pinje kata maoko. Pinje mwageno kuomgi kata mwaholo kuomgi. Nitie pinje ma tax ma solo usuru mang'eny maka usuru kuom jopiny maloyo ma Kenya timo sani. To joko ok ywagi. Gimomiyo ok giywagi en usuru iketo mondo tiye yo makare.
to wan Kenya ka okiwendo to kawendo to kata jo awinjo wa bende ng'eny ok gin wele Kenya ka ikawe titiyo kode marach iwinjo ibro yudo nitie fiscal plan kata mpango mar sirikal to kanwa wacho ni watero bilion machalo kama endara kata kwa wacha ni bilion 10 wakete masimpo yo ma jo winjo wanyalo winjo tido ni bilion 5 modhi e project no da bich to onge katibro gaji ni bilion 5 notiyo ta bich moro no dhi e department machielo sama moro sewuok ka modhi e department machielo mani serocho chenro sama bende okwanyal account okwanyal nyiso jopiny kuma pesa mano nego bende dhi e chenro cha odhiye bende warocho chenro koro gimomiyo akelo wach pinje ma ok en ni ikawe titiyo kode yo maber ng'uronge to wato gi Kenya mwang'eyo gi sani to gi kaka waneno bende gik moko chakre kata kaka gik moko dhi geno to pod tin ibro kawe to kan gadier no bro timo gimo nego bende notimo koro ywak pod dhi bet mbele ka kalore gi kaka waran chenro magwa kata kaka wariembo chenro magwa e sirikal ok ni kare gi kako dego bedi to ka ginyalo kete kama nego bende kete Trevor to bende ni mna kare nikech nitie ywak moro ma bibiro ka en DCPA masiro nikech bengi nyoro ne ji barua ka nyiso ji ni koro sani gidhi idho wach mar usuru migole atamalo kwa atamalo 14 nyaka atamalo 16 ma nyiso ni wadhi marach kaka uchumi koso bengi ge madwa golo pesa mag kuom ji makata ji hinyore to gidwaro mana pesa no nikech ndalo moko mane chien ka nen mana atamalo 14 sani koro nye gioro barua be mana nyoro ka ni koro idho chakre atamalo 14 nyaka atamalo 16 November nyaka sani podi gidonjo koro mana nyalo wacho ni Trevor mago ranyisi kata kizungu wacho ni indicators mago ranyisi no chumi ok ber gimomiyo bank ni ohala mano be nyaka wang'i to bank ondiko ji to bank bende nigi chenro mare manyako riembi tineno be nyaka los ang'owa gima ji luongo ni profit kata yuto bank be nyaka bed gi yuto iwinjo to ka bank nyaka bed gi yuto pile gimoro amora mwatimo especially ohala en ni wageno kuom numbers kata ng'eny marwa koro bank mondo giket gino piny tiende ni ka gikete piny to gigeno ni ji dhi bet mang'eny mabiro biro timo banking to ichajo gi gimoro in terms of banking fees interest rates gi gik machalo kamago but namba dok piny yot mna mondo iket rate mondo bed piny ka namba matimo banking kata madhi holo ng'eny to katin makoro ohala onge kore gatache itimo nang'o achiel mobiro ne minego kose achiel mobiro ne minego koro ibro ne gi depend kuom ji mang'eny mondo dhi okaw pesa to pesa ni ji ok kawe uchumi rach to koro ku uchumi rach bank be nyaka bedi ohala okangilor koro giywak gigi duto bedo i chenro mag bank bedo control gi central bank mar Kenya bengi maduong' mar Kenya ang'ono ma bengi mar Kenya ng'iyo bengi maduong' mar Kenya ng'iyo momiyo giduogi yie nang'owa ni gini mondo chor malo tiende no hala onge to hala onge tiende ni mwana nyicho timre nadi udhier japiny udhier onge pesa koro matin mage yudo ka bende nyaka kore yod atamalo mamalo mogik minyalo yudo kuomgi makizungu wacho ni you maximize your profits from the few that you have koro tena ndi kibiro ka in ng'ata achiel ibro chaji malo to da bed ni wan ji 10 ma dhi kawe to da opoge do ng'inge mondo bi matin lakini ng'eny koro pod jaso babo cha to ka onge to mathis mobiro go ema pod ibro med juogi mondo babo cha timre nadi opong koro gikone gi penjo ni tadwoko ni uchumi rach mano ranyisi ni uchumi timre nadi rach de marach to koro kata Kenya Power ni CPA masiro Kenya Power be nyiche oro kwayo ni gidwa medo tariffs margi gi atamalo 40 mondo jochul pesa mabet dit maloka magichule sani
nengo mar sitima e gimoro achiel ma ji te ywago to gito pod gidwa nomede ma bro miyo uchumi thirno koso uchumi dhi bedo maber mokalo kanyo nikech ng'eni pesa to dhi bet nikech koro ng'eny ji to tiyo gi sitima to koro gida medo mondo juogi gi atamalo 40 pok to yienegi lakini mane gima gidwaro koro pod wabro dok mane budget ing'e nitie yore mang'eny ma sirikal manyogo pesa magilosogo budget kata gichopogo dwachgi mane giloso e budget to king'iyo yore mang'eny maybe kata kwadok e siasa matin ibiro dichien kacha ni nyisowa ni ok wabro holo kane jok mantie komsani koro manyo telo ne giwacho ni ok wabro holo to niseyo sirikal manitie gi diereno ni ne holo mang'eny ahinya tiene diereno nisero mbulu to niwachonwa gik mwagombo winjo ok gik madieri koro gisani koro watimo ang'owa waneno adieri gima temo wacho ni en ni sirikal temo manyo pesa mondo tim ang'owa budget cha ochop kare to mondo imany pesa mondo budget ochop kare ibro manyo gima ji duto tiyogo ida ibro tere mogo mwanyiewo pile ibro tere kata skari mwanyiewo pile ibro tere mafuta mwatiyogo pile nyine neno chien kacha 2018 ka bende nyage medo giketo 8% more fuel mar value added tax gima temo wacho ka en ni mago yore makoro sirikal timrego nadi menyo to pile pile ka sirikal menyo ok obro dhi ne gima ji ok consume gima ji ok tigo gima ji tiyogo zaidi cha emedhi many tisoyo gimoro kuome nikech onge maber kata ka ang'o kete ok inyal stop tiyo kode inyalo bet ni ok iti gi stima nyaka itigo ibiro bet ni ok ichiem nyaka ichiem koro gik mwachamo pile kata gik mwatiyogo pile ma wadendo ni consumer services or consumer goods kanye midi kete emomiyo stima ni achiel kuomgi manyaka sogi ne gikone to ni japiny ok omor tatemo nyiso japiny ni sirikal timo ang'owa manyo pesa to en ng'ur to gikone ni kolure gi penjo no bende nyaka wang'iyare ni to uchumi dhi bedo nade kako semede uchumi dhi bet matek ing'e gimomiyo japiny ong'ek ni uchumi tek kalure gi kodhi nyiepo to bei mar gima dhi nyiewo cha chalo nade skari ma dhi nyiewo cha beche pod ni kare chak ma dhi nyiewo cha beche pod ni kare tang'o momiyo bei bro medre bei nyalo medre kalure gi yore mag production kata yore miloso go gimi dhi timo ang'owa midhi nyiewo to gigi loso gi nang'o stima en part mar gima wanyiewo e duka nikech joka tiyo gi stima mondo losnwa gik mwa consume kata mwanyiewo e duka to ng'ato ka ng'ato bro dwaro ni abende ka sirikal osechaja kama nitie gima iluongo ni shifting of cost kata choro pek koro ka producer kata ka ng'ama loso gini osebet gi pek wawacho ni sirikal ose increase gino ing'e ni sirikal en pek monene bro bet ni onge to producer cha bende kosebet gi pek to bro timo gima iluongo ni shifting kata bro chore ir ng'ama tiyo gi product molosono koro tinandi ka gimedo bei to jolos gigi bende dhi medo nwa bei to kosemed bei ikete rak kacha kata kidhi supermarket kata mana duka tibro yudo ka bei otimre nade omedre koro kae tiende ni ya sirikal ok bro neno pek ng'ama produce gicha cha be ok ne pek to gikone ni ng'ama owuok modhi manyo ma dwa nyiewo skari akwota ne moro kodiochieng' orumo kata mogo nyaka yud ka bei otimre nade oidho koro kalure gi penjo no bei nyaka medre to ka bei omedre mane piny matek mowuocha koro tiende ni piny pod dhi bedo matek ponono ni gikawo step machalo kamano kata ka gidhi mbele magitimre nade magi medo bech stima to koro chenro mage ma sirikal diket piny mondo mi oganda kik hinyre to sirikal bende yud pesa kopogore gi choko usuru wang'iyare kendo again wadog back to budget nikech gik ma sirikal timo duto to kendo kwa wuoye usuru remember ni chike mag usuru gilokre karang'o en sama iloso budget iwinjo wachno koro ka gin gik malokre sama iloso budget tiende ni sama iloso budget making process ni onego bed ni wan gi gimiluongo ni choko neno mar jopiny kata public participation
kata gi sani odhi mbele mar budget ma next but okoyange nikech ibro do ka ng'at ma nigi ng'eyo kaka an to ng'eyo ni gino dhi mbele anyalo dhi e website kata mane mbui mar KRA tachiwo views meka kata neno mara kata gima dwaro ni mondo otim to mae gima bende onego bedni ng'at mi yiero chien kacha kaka mbungi bende timo gi sani nikech gin gik miloso to gikone ni gidhie e od bura kendo ni ja od bura nyaka bed ng'ama winjo dwach japiny to dhi to represent japiny chene no wacho pach japiny kucha to kine ka ng'eny gi to koro ka wase yierogi to gin malo kucha to ka gin malo kucha iyudo ni sirikal be kosebeti to joma gombo tiyo gi sirikal mang'eny moloyo jok madwa pingo sirikal ariambo ibiro kaka ta moko nyose cross kata koro kwang'iyo siasa manyokado jomoko mane dwaro sirikal to nyoko oyudo to nye pingo sirikal masani e diere mag campaign giringo gidok kocha sadi ginus magidwa losonwa chike maduoko gigi piny kendo kowegi mano gi sani ma ok wawuondre Kenya abiro wacho ni kendo ni na third world country en piny ma pok ochopo kare kendo ni pod nyaka wang'i kaka wa finance budget marwa kata nyaka waket pesa e budget marwa mondo chop kare to ka ok en tax to tinni nyaka wahol tabiro duoki siasa chien kacha be nyo wacho ni ok gidwa holo koro gitemo wuondwa ni ok gidwa holo to gikone na third world country with a deficit budget ndi piny modhier gi budget moko chope wang'e gi pesa morem nyaka wuog oko kacha madhi kwa pesa oko to magi duto gik miwache od bura koro od bura kuongo to pach japiny bende nyaka ket ka to nitie gimiwacho ni iluongo ni kuku mar osuru the tax base ibrodo ni ka sirikal ng'iyo kaka nyalo chopo singo mare ne japiny through budget onego bed ni ging'iyo ni ang'o mwanyalo bende keto osuru e wiye mondo wayud kaka ing'e ni kwa manyo gik mwa tax mang'eny onyalo bet mayot moloyo bet ni wang'iyo mana ni gima japiny chamo ma japiny oket ni japiny e duka chanie ma nyaka wa tax nitie gik mang'eny ma pod wanyalo tax tena ni nyaka widen tax base mare tena ni ok bro mulo everyone ka okomula to dhi mulo ng'ane ka okomulo ng'ane to dhi mulo ng'ane koro tena ni wabro nywako mondo kigolo e giri mitimo chata bende agole mara matimo to bende ogole mare motimo remember na timo gimopogre ini timo gimopogre ng'acha bro bet ni timo gimopogre e yore mopogre opogre koro ka gikete ka giyawo badgi kata ka giyawo kuku mar osuru to nyalo bet mayot tiende ni bro chaji matin tichaja matin tiende ni en teamwork to kuku mar osuru nenego yawe ne jopiny manigi piny koni koso jopiny manigi malo nikech sani wawinjo siasa moro madhi mbele ni jomoko makelo rally achiel ariyo adek mek Azimio gin jomoko dwa chulo osuru be nitiere adieri e wachni koso onego bed ni osuru ni kawe kuom ji te ok joma ni piny kende gi joma ni malo koso joma ni malo gi ema nigi osuru mang'eny mogik ma gin be magithiro dongruok gima ng'eyo Trevor en ni mago to koro wachre siasa ja siasa en ng'ama nie tich to gima benda wachi ni gima ja siasa chamo mokwongo tool number 1 kata gima gichamo mokwongo ahinya en miriambo gigi ochakre karang'o ochakre kawuono ochakre nyoro ochakre nyocha koro ng'ama wuoyo sani link rita ng'o kosi rito mondo ng'ato wuo mondo bendi wuo koro tena ni ka rito mondo ng'ato wuo ka wuo tiende na riambo kata wacho gima kia kata an kora wacho ne japiny gimogombo winjo lakini ok awachi ne adiera koro adier mar ni ng'ato ok chul tax kata ne joma go koko nikech gin koro ok gidwa chulo tax mano miriambo kata ni ok gichulo tax to gidwa endelea gi ngima kabilano mano miriambo nikech kata king'iyo jok ma bende koro ihimo gi wachni gin jok ma nitie sirikal mokalo to kata mana jatelo mokalo donge himo gi wachni koro kihime gi wachni to donge sirikal ma kawuono nigi jok ma bende ne nie sirikal madiere no kata gi sirikal mosekalo ka ne giwachi ang'o koso koro giwacho kawuono nikech koro giyudo telo tipingo gi kisewinjo ka ng'ato wuoyo mana nikech ogiyudo tena no dwar riambo kata ni ng'ama gombo nyiero nyalo nyiere style mamari
Koro gin joma nyiero kata gin joma ywak nikech otimgi nade osokgi adier makanyo to ok wanyal wacho ni nitie onge lakini penja ni usuru ne en mar joma malo koso en mar joma piny. There's a principle of equity. Iwacho ni chenro matiyo mang'iyo ni ji romre. Tinani ka yudo siling 10 kata ka dhi nyiewo gir siling 10 to ketni value added tax tiende ni usuru michulo e wi gima idhi nyiewo kata gima idwa tiyogo en atamalo 16. Tiende ni biro medna siling 1 e wiye kanyo gotonglo 6 donge gotonglo 60 that is. Koro an mane kiwango na ochaja mna rate kata atamalo mabende idhi charge ng'ama ni malo kucha. Koro nitie gimiluongo ni principle of equity ma guide ji. Koro bende kata kidhi nyiepo mara 100 million tibende biro mna chulo 16% kalure gi nyalo mari, affordability mari. Koro it is equitable enough maparo ni kalure gi tax laws kata mana gik mwawacho ni chike mag usuru to gin gik ma apply kuom ng'ata to equitable enough. Ibro time according ibro chulo suru kalure gi nyalo mari. Ng'acha bende dhi chule kalure gi nyalo mare. Koro bedo ni nitie ng'at moro ma ihinyo gi ng'at ma ok hiny kanyo to onge. En mana ni ago kwano gi pesa na matin ma an go. To pesa na matin ma an go ni aonge kaka siling 1 gotonglo 60 nyalo wuok e wi. Ng'acha be malo kucha obende ga 100 million ne cha bende oywak ok ni ok oywage. Emomiyo koro winjo ka jatelo bende wacho ni malo kucha ok gidwa chudo. Emomiyo gipinga. Piny ka wabe ok wadwa chudo nikech nyalo otimre nade ni piny. Lakini equity to nitie. Ok anyalo wacho ni mna jo piny kata jo malo nikech koro kata kwa wacho stima mu akali chien kanyo en mar jite. Ok en mar ng'ama ni piny kende. En mar ng'ama ni malo be. Joka koro watieko ni wach mar usuru moro nitiere mane ogol ndalo moko mar COVID-19 iluongo ni COVID-19 tax relief. Yes. Un kaka jolony e weche mag usuru ipani dhi duoke? Nikech nitiere jomoko mane onyis kata ni atamalo margi pesa ma giyudo ni piny makoro kata usuru margi nok ng'adi. Gima ng'eyo Trevor ni dhi duoke. Tao aburo bet kaparo ni chike mag usuru ai gimiluongo nang'o budget molosi. Onge chieng' ma budget wasedok piny. King'iyo higni manene, higni 10 mokalo nyaka sani. Higa ka higa budget watimre nade dhi malo. Higa ka higa budget wadhi malo, omedore. Koro tiende niya, ka budget wa medore kata mana chike mag usuru to kalure kata gata malo miketo e gik mopogore opogore kaka onego bed ni wachudo bende nyaka timre nade nyaka medre. To koro oganda mawinjo kawuono gitim nang'o ka koro weche giero medore kamano? Ng'ama ng'ato de tim kama entiere mondo mi onyagre gi nengo ngima makoro dhi malo ka koro watieko wach mung'e. Nengo ngima to dhi malo to poda bro dokir japiny kaparo ne japiny niya, kizungu wacho ni one man one vote and your vote is your voice. Tena ni ng'at achiel nigo mbulu achiel to mbulu na e duonde. Poda bedo kabro seyo jod bura gi sani nikech gene monego bed ni giwuoyo wechegi. To kwa wuoyo budget making process kata gik ma timorego ok gin gik ma ng'ato chiwo to somoni. Gin ni jatelo kata mbunge me yiero piny kacha sana wuoyi wa mbunge me yiero piny kacha ng'e gima dhi mbele. Bende gin gi duol, bende giwuok piny kacha ma gidhi gi represent mwananchi. Ka bill no bire parliament, finance act and all that, bende gi ang'ono mane giwache kata ang'ono mane gitimre nade mane giwinjore. To bende gima nyaka sirikal tim en ni koro nyaka giduok mibadhi piny. Nikech pesa ni ibro choke samoro romo lakini ok odhi kama onego odhi kaka wawacho chien cha. Koro iyudo ni japiny pod medo hinyre
poder mani wakau kuomgi mondo wacham wakau kuomgi mondo wacham ng'ama nyalo konyo japiny gi sani gi ywage ne jaod bura ma en mana jaod bura mondo dhi wach gini kaka dwarre to jaod bura bende speaker mar National Assembly onego bed ni keto jood bura mondo gibed gi gimoro miluongo ni public participation kaka wawacho cha kaw pach japiny kapok budget otimre nade opedhe od bura kaw pach japiny onego bed ni mbunge timang'owa speaker organize forums kabilago to mbunge dhi piny kucha to kaw pach japiny to kele od bura to wabet ni ng'ani ni malo ka to represent kata wacho gima japiny wacho piny kucha. Sawa. Yes. Ero kama na enya CPA Zakayo Masiro njalonye weche mag usuru wacho ni piny to pod medo bedo matek lakini nitie kaka pod unyalo konyoru matin kaka jopiny. Kamano mane kama weche chenro marwa mar duol masani skang chopo sa dek to George Bati Daddy Cool bro donjo ka gi weche manyien lakini sani tangeni koro tap kichigni donjo ka yo tap ki ger marach moka doka thonu sa aninga Trevor Ombija jandingo panga janyakachi deno no Ombija taya nyakwar guoko cha pesa wabro nendre kendo bange. Kamano